ito elwet obila ni en a serious issue and kaka students mag human rights and gima okonego bed ni timo. Okay? Police station should be the safest place mangato nyadhi. Onego bed ngama kama kata ka in unsafe somewhere tinyaro ringo mondo idhiye. To ka bet ni police station ema jithoe, it is very wrong. And I'm very happy to hear gimane IG wacho. Ni gibro kawatua kum jomane ni station kanyo. Okay? Mondo o set an example. Ni sama ngato ni under custody. Keti ngama ni in custody, en ngama restrained. En ngama omaki, en ngama onge freedom ne monya protect God himself. Ni police ema in charge of mabusno. Or take care of mabusno kendo make sure ni one mabuso do nyomane sel kangima. Okay, onego bed nigi assess. Maka mabus tuoti kungite hospital kore kiduge sel. At the same time, onego make sure ni cell safe. And then you make sure ni check regularly to make sure ni ngato mani mabus mani a cell kapo ni complain gi of two mora or insecurity. Nyabedo insecure kata from cellmates ge. Mondo mano obed tackled immediately. Aito ni chik mar ni ngamani a cell nyaka tere court within 24 hours. Onego make sure ni mano be obedo adhered to. Aito ngamani a cell mondo bed gi right mar yudo legal representation. Mondo an advocate nyalo biro ma advice ni ratiro mari en kama. Okay? Mano is important. And this is important. Amor kaneno ka wuodwa ma Dr. Duncan Ojuang Oburu. Mobedo nominated mondo dio bedo chairperson mar IPOA. Owacho ni kobedo chairman mar IPOA, to one of the first things mobro make sure any police stations obedo gi cameras kamora mama bus kale, but at the same time ni police be obedo gi body cam, so that gimora ma police timo either in the field kata a station nyalo bedo recorded. But at the same time, mondo gigite obed resolved, nyaka wabed gi interest kaka oganda in what is called community policing. Ato penjo bendi en ni bende wang'eni obila gi bende gitiyo ne sirikal bende ibo bed kiketo gigi tima diera kose gin mana gik miwacho to kiny wacha kwanno kama bus machielo tho esel to gimi katimo ne obila to onge. Now, the first thing in accountability and making sure there is evidence. Okay? Impunity ntimorega kama onge evidence. And emomio awacho ni gima Dr. Duncan Ojuang owacho ni the team ni mondo cameras obedi. Ka cameras obed and cameras are properly maintained, then we can be sure ni there will be evidence. Sama obila ong'eyo ni nitie evidence. Nika ahinyo ya mabus to bro bedo recorded. That will not happen any further. Kama not imore, then action must be taken against those people. Iro kama na inya. Sophie, in korka kori kot do record siem makoro